Senior wach maduong' kama ng'eyo ni nyaka goye mbaka maduong' en mokwongo ng'eyo kaka chenro mar Nyota ni ochalo, kite kaka ochalo gi ber monyalo kelo ne ogandawa. Paro moko jabedo ga ni wat kamoro joma matindo gi kata mana joma chenro ni geto pok ong'eyo kata pok obedo gi ng'eyo moro mar loko ohala. Mbaka moko bende ni jagore ni jaluo ni en rembe ok en rembo ohala. Vijay kiwuok Gwenyi kacha michero ribire Lamu kuma nitie stage ma jo boda boda cha. Yes. Kapan kai. Kidhi malo kichomo yo Luora school. Donge nitie dukni. Nitie dukni. Mago dukni jomage. Mago dukni mago nage. Jaluo kia loko ohala nang'o. Ma en wach ma osebedo kana chako chieno ni winjo ka wacho ni en gima miriambo mapok odwaro ne. Nikech jiwega no ohala en no ohala ma supermarket to gi wholesale to gi mag mitokni mang'eny maringe ndara to gi mar bank. Nikech jaluo pok ong'ere ohala inano kori wacho ni jaluo timo ang'o kia ohala. To an aparo kadongo to Bondo town wakacha ne nitiere dukni mna mag joluo mane dhi maber. Ne nitie Komboke Agot, ne nitie Kodek, ne nitie Kayuo, ne nitie Kajapade, gotende kadhaa. Okaparie ni e higni go ne nitie ng'ama ne nigi duka Bondo kanyo manok jaluo. To gima bende aparie ni dukni go moko pod nitie nyaka sani. Mabende dhi mna maber. Emomiyo gimoro miwacho ni jaluo kia timo ohala ni. Ni jaluo ok timo ohala. Gini no biro nikech ohala itimo gi hola. Jok mineno timo maber e ohala e kuonde mamoko gi. Jogi ne nigi gima ni iluongo ni access to credit facilities. Ne giyudo hola. Ema ne gitimo godo ang'owa ohendni gi. Nikech ng'ama chiegni gi Homa Bay ka in to kichiegni gi Homa Bay Kennedy dok chiegni an beta chiegni kode. Bank mokwongo Homa Bay obiro higa mane? Bank mokwongo Homa Bay aparo no biro mana mwaka mar 69. Mano nyaka bedni en Barclays. Yes. To kichoche mag pur mar pamba nitiere to nobedo log tich maduong' mar South Nyanza region. Bas. Ka bank no biro moluwe nyaka no bedi ni en KCB. Yes. Then Barclays no duogo loro. Ka pur pambo te mang'o Odok piny. To KCB obet nyaka higni mag 2000 girigi eka moko chako donjo. Gimomiyo mano ne timore Vijay we mondo apimni gi jowetena en ni banks kane biro ne gibiro nikech riwruoge mag saga mane nitiego. Kata Bondo awinjo ni Barclays nodonje chon. Kamoro kanyo mane nitiega kuma koro Bondo Medical Center mokwongo. Bath kuma Synod Plaza nitie ema ne nitie. To bang'e kanyo noduogo gore piny. KCB kano biro Bondo to nobiro kapod ne en mobile ne gin gi Land Rover moro kanye mane aga Siaya to biro. To nobiro nikech jogo mane tiyo ne sirikal mane nigi gimiluongo ni payslip. No kinya dhi ka ohola ne aja ohala aja pur mami. To nikech jowa sirikende mokalogo notemo thirowa ahinya e weche mag siasa gidonjo yudo nafas mag tijegi. Jowa mang'eny nok yud hola mag timo ohala. Nikech kijapuonj kitiyo kadisi, kitiyo kadiyo, kitiyo e court to payslip ni no kata kidhi godo ni dwa holo loan tibro mim na loan mar nyiewo kombe, mar nyiewo radio, gik matindo gindiga. Magi loan mane jowa yudo mang'eny. To kidhi kuonde moko e Kenya mamoko gi tibro yudo ka jogo nochako mi loan chon. Gimomiyo ni chako mi gi loan chon nikech jok bengi weg bengi gi
neno gi kaka joko ma kaponi en gi puothe moro nopure kahawa nopure chai to en gima kopuro dichiel to en gi heka 10 mo okeyo to yudo duoko maber to dhi yudo ang'o to wacho ni puotha ne katimo kama so mane momiyo jowa nok timo ohala mang'eny nikech structures mag financial system kaka nolosi nok favor emomiyo ibro yudo ni Kaluo banks ochako donje mang'eny to kendo mae gima litie moloyo tok ka Raila Amolo Odinga obedo prime minister ma oburu koro en jalop jatend migawo mar pesa mano eka banks mang'eny ochako yepo Kaluo mana adieri makende nikech ibro yudo kaka bondowa tanyiso ranyisi ni nikech bonde madonge ibro yudo ka 208 kanyo ema Equity Bank obire kaling matin to Coop obire kaling matin to Kenya Women Finance Trust obire ineno to kata kidhi Siaya town bende do ka tok mane ka banks obire to gi gwenge mamoko makaluo manyiso ni koro ne gineno ni jaluo ka nigi ng'at gi serikal to pok mar mwandu nyalo dhi Kaluo gige serikal mitimo mang'eny gi nyalo dhi Kaluo kigero ndara ibro ndik ji mang'eny manyalo timo ang'o keto pesa gi e bank ibro mi jonam bedo ni tich luwo rech ni koro gin gi kaka ginya yuto maber ma otim gi nade wamigi urang'o bengi mane manotimore emomiyo wacho ni jaluo ok en ja ohala and something manyalo wacho gi kisungu ni was a systematic narrative by the system to lock out jaluo from the financial systems nikech anyalo paro Dalmas otiyo ndalo moko Nyasaye okechunye kama okwe nobiro gi gimoro miluongo ni dhabiti yes to ning'eyo kaka dhabiti notimo ang'o nogore piny nikech mano nok gima pok jaluo according to jok mane nitiere ang'o system chinyo wacho kidino emomiyo sani kidhi Kaluo VOJ tibro yudo tende moger madongo ibro yudo supermarkets ibro yudo udi wan gorofa bondo higni mang'eny nen mana achiel megna ariyo ne nitiere gorofa mar Jokaradul kuma ne nitie supermarket maniluongo ni Potco to gi mar Chiambe Otoyo mago kende gorofni mana ni bondo to sani tinde bondo gorofa tuaturum na ng'utwa wuothe town to gorofa diturum na ng'uti nikech ilokori koni gi koni to gorofa tang'eni mano timore e bombe mamoko nikech tok post election violence jaluo no realize ni kata maketo mwandu gi kuonde mamoko post elections no nyiso wani gimora mora nyalo timore tinyalo duoki thuru inyalo keth girino marum koro wadogwa keto mwandu Kaluo to magi bende manomiyo banks koro luwo jaluo kuma jaluo nitiere ang'o dala emomiyo ging'eny sani jaluo nyalo loko hala koyudo gik moko ariyo capital to gi tiegruok makare emomiyo nyota ni anene ni en gima ber ne rowere ma Kaluo nikech ne giseyudo tiegruok mar ohala nikech mano ne component mar nyota program ni mana kaka jowadogi osewacho en pesa manowuok World Bank ni kawe rowere moko piny kanyaka 820 mondo tiegi to kose tiegi to migi pesa moro matin maginya chako godo hala VOJ an gi in gi jomo wabet godo e mesani wanyalo ni siling 22,500 no tin nikech yuto wa odwa bede maberie matin ok ober ahinya otematemo ngara to ng'ato mapok nomako ga siling 1,500 pesa taslim mano pesa kore diro Kiswahili taslim okenda dolu ana nyo achana kanye Fred makoda kuka kare okenda dolu Kiswahili dolu en pesa maching ana nge gadi taslim en dolu
Koro ka ng'ato yude to setiege mong'e kit ohala madolokgo to en pesa mang'eny. Ang'o miyo wacho ni en pesa ng'eny? VOJ M-Shwari mar jo Safaricom ni gimomiyo nobiro. M-Shwari jo bank mane chon iluongo ni Commercial Bank of Africa notimo research ma gitero ne jo Safaricom ma gikone kidhie kor estate ma ji odake nitiere jok matimo ohala matindo tindo modiochieng' achiel odwaro mana siling 2,500 modhi werogo to kang' osewero mouso to godhiambo to timo ang'o? Odwoko. To jok mamiyogi pesa ni miyogi gi interest mamalo kabisa ni kikawe 2,500 to godhiambo duokna siling 3,000. VOJ mano interest mathagalanya. Ni 2,500 ni ibro medo 500 more wiye kichule. Mane kaka ji ne loko ohala gi mama mboga to gi jok matindo tindo mausi korgo. Magi wacho ne Safaricom ni kuwe nyalo bedo gi gimoro ma jogi nigode simo malure gi M-Pesa ni ma ng'ato nyaga kao hola to dhi gudo marikiti to kao nyanya to kao kitungu to kao alot sikuma to karomo saa 4 odiochieng' to sepedhogi e mata to uso kang' romo saa 2 otieno saa mogo kwande moikore ni kiny odok e chiro to duoke. Maka M-Shwari ochakore to nitiere sigana moro nwandiko based on a report moro manogol ni ji ne kwayo hola mar M-Shwari ni kochakore saa 9 okinyi nyaka saa 11:30 tene 3,000 nyaka 500 ema ne ng'eny ji kao. To koro modhiambo kar saa 2:30 nyaka saa 4 tiduoke. Nikech negi yudo yot mar yudo hola. Emomiyo pes nyota ni siling 22,500 ni o pesa mang'eny kitiyo kode maber. Nyato be nyapenjo ni jowate ok nya timo ohala mar mama mboga, jowate ok nya timo ohala mar sweets. VOJ pesa ni kikawe tidhi puro kode skuma. Mikao skuma e seedlings, pure tiaora kamoro, tidoye maber, tigone yath maber, tok dweche 3. Jibro biro waro sikuma kanyo, tiaora kanyo. Nikech skills jowani godo, mag puro gigi nitie. Jite ok bi dwaro pesa ne gidwa dhi tiao godo kinyozi. Jite ok bi kao pesa, nitiere kito ohala mang'eny maditim. Chenro ni en mar golo ji mang'eny e dhier gi onge mar tije. Emomiyo jomatindo moyiergi training mosemigi no nitie gigo mang'eny magidegitim ang'owa degitim. Nikech ing'e ni sani kidhi dala ng'enyne to jomokwai pesa ni miya gimoro ok dhi nyiewo godo chiemo. En okawe odhi madho kode rwata kokamano to dhi go kode punda. Tang'o miyo go kode punda ka en gi geno nobro yute. Ang'o miyo madho kode rwata mondo paro mare ni onge godo cha otimang'o olalne matin. Mane gima gitimo. Emomiyo chenra inani nikech nyithindo gi oseyudo tiegruok gi joma tindo gi oseyudo tiegruok ka gitiyo kode maber VOJ. Mana kaka nyakwar Peresa wachocha, wanyalo bedo gi lokruok kabisa. Amedo wacho ni ka gitiyo kode gi ber nikech nitie joko moko ma bende bro yude to koro pile keto Predator gi mandas gi KDF emo madho go breakfast nikech en go ma pesa sirikal mokadwoki pesa ni omiwa donje simba ka wabati mang'owa Predator gi KDF mane kako dak. Moko bende dwadhi nyiewo kode lewni manyien e Christmas ka moro manyeri wako chani luongo nang'o mogoro 3D. Nikech no korwako 3D e Christmas koro dwaro kudo 3D. Ineno. Moko bende dwadhi kete odwa nyiewo godo TV nitiere mibro yudo nikech jite ok dhi tiyo kode maber. To ng'eny gi kotiyo kode maber to bro loko ngimagi. Nikech ka document chiri matin chandruok ma osebedo ka nitiere en migepe machiwo hola gi ande ok chiw tiegruok
ne ng'ato kapok omiyi to kaka Ken ne wacho ni e yor otas kako ndike kako chan gigi te nikech wan gi migepe mang'eny ma otudre kanyakla ma bende tiego jowa matindogi mano component ma osebedo ka onge mang'eny aseluwo chenro mar Youth Enterprise Fund, Women Enterprise Fund, Uwezo Fund. To gimomiyo chenro gi ok tim maber kaluwo. Ma in fact ndalo moko na penjo bwana moro ka en CEO mar Youth Enterprise Fund. To kone ni bedo ng'e ni kane gino chakore ne nitie constituency officers mabondo, Alego Usonga, Rarieda, Game to gi Ugenya gi Ugunja. To chien kaka nidhi tido ka koro constituency officer mag fund no ne na chiel kende e Siaya. Koro keto ni Monday an Alego Usonga an Siaya. Tuesday an Ugunja. Wednesday an Game. Thursday an Bondo. Friday an Rarieda. No gol gi nikech gi miluongo ni low absorption. Ji nok ka hola. To pesa ne dok e treasury. Pesa ne dok. Gimomiyo pesa ni ne dok VOJ en nikech ne onge training mani miyo ji ni dhi kaw pesa ni ti nyalo timo kod achiel ariyo to kapok ikawe to magi gik midwaro. Vijana dhi to giyudo ka gigo midwaro kuom gi timo ang'o ng'eny. To jowa bende wasebedo ka riwruok mar sagani ni wadwa timo gimoro to wariwre pok wabede mabeyo. Korikoni ni manyere uru vijana beach mondo bi ukaw hola. Tiyudo ka kosemigi nukwayo kata ni en siling 250 to ng'ato ng'ato koni bwana donge gini osemiwa an koro miya mara anego nenda. Tineno godo nendi to nikech ni kendo to ne pok idhi nyombo to koro 50 mupogri ni idwa dhi nyombo go. To kinyombo kode to rumo to ng'eni dwe ka dwe idwa ni duoke.